Kotenre kod ndiko jolut ombulu manyien. Wawinj anna. E milome matend IEBC ogolo motelo ne chenrono mar ndiko jogo ombulu machakore wuok tich, duol no ochiwo okenge ma owinjore luw gi jogo madwaro bedo jogo ombulu. Chenrono madhi timore e tunge Kenya duto dhi riwo ndiko jogo ombulu manyien, timo lokruok e nonro mar jogo ombulu kaluwore gi kwayo margi, loko ne jalut ombulu kare mar goyo ombulu kod kolo i nonro mag jalut ombulu ka bende ni kare. IEBC bende oyango okenge kata chik ma biro tayo chenro mar ndikruok kama oting'o ni jal ma odhi ndikore en ja Kenya ma jahigni 18 kadhi nyime, nyaka obed kod opande mar Kenya kata passport ma pacho ka, nyaka obed jal ma pok ne ondikore kaka jago ombulu kendo kik bed ni e thuolo mar higni 5 mosekalo ne oseyude gi ketho mar rocho chike mag yiero, bende nyaka obed jal ma wiye tamam. Jakom ma IEBC Erastus Ethekon nyocha oseyango ni duolno geto ndiko jogo ombulu manyien ma kwan gi romo milion 6.3 mondo mi donj e register ma sani ni kod ji madirom jogo ombulu milion 22.1. We are targeting about 6.3 million new voters, 70 of whom percent of whom will be young people. E ndikruok ma wang' ni IEBC geto yo rawere ma hikgi osechopo 18 kadhi nyime mondo mi owuog kar rombgi mar donjo e rejista mar jogo ombulu. IEBC oketo budget maromo siling bilion 8 ne chenro mar ndikruogno. Kaka yor ikruok ne yiero, IEBC bende geto tiyo gi madirom siling bilion 2.5 mar puonjo jopiny, bilion 7 mar nyiewo masinde manyien mag KIEMS kit e kind budget mamoko. E ndikruok mar jogo ombulu manyien machakore wuok tich, IEBC dhi tiyo gi apisegi manie kuonde chung' ute bura duto kama jopiny dhi chopoe mar ndikruok wuok tich nyaka tich abich juma ka juma. Rongo Jwang' mane chenro bende timre chakre odiochieng' ma kawuono e kind thuolo mar aparo ni dwe achiel mabiro to ndikruok ma kamago nyakwar Mgajwang' idhi apise mago mag IEBC mantiere constituency mari. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende antiere koda Bon Makolwala ma bende en jata chenro ELGEA. ELGEA en Electoral Law and Governance Institute for Africa. Bon bende en okil kamaloka. Bon, arwaki ni machiegni, geno mara ni chiew makare, inyalo moso nyikwa Ramogi. Achiewo makare Jel, kendo amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru, agone Nyasaye erokamano ni wachak waromo e kor yamo ka kendo en kwe kendo wamor ni koro IEBC chako ji ndiko ji ombulu kaka dwarore gi kaka katiba. Ting'e ni ndikruok ma kamagi oganda osebedo ka rito chakre ne commissioners mag IEBC wuog e apisi mane higa mar 2023 nikech voter registration should be continuous en gidwaro manego bed ni dhi nyime. To nwaseng'iyo achiedh nade ma koni kod kocha mana nitiere. Nyaka sani dwach nang'o kotenre kod okenge mag ndikruok? Mokwongo en gimoro ma voter registration onego bed ni bedo continuous kaka iwachono, but ninyalo paro ni ka wadhi ga e yiero kaka yiero ma 2022, the commission no nochungo voter registration through gazette notice. Koro ne giwuok e ofis kapok ne gi undo that gazette notice. Mano emomiyo ne koro voter registration nok nyal timore nikech ne onge commissioners mane nyalo gazette voter registration kaka nyocha gitimo tarik 28 dwe mar aboro mondo gichak godo continuous voter registration kadhi mbele. Omiyo ywak osebedo kendo jo Kenya osebedo ka complain sana ni onge kaka ji nyalo goyo ombulu ka ji ok ondikore. To magitimo maber sana ka koro kawuono gichako voter registration all over mabiro bedo continuous e offices gi ka wa move towards the 2027 general. To bende ang'e ni e gwenge iwacho ni electoral areas 24 ma bende yiero ma adundo by elections kitimo nyaka Majwang' itimo by elections chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani. Koro iwacho ni kuonde 24 ma bende ibiro bed kitimo yiero ma adundo gin to ndikruok ok bi bedo kadhi mbele. Mano kind thuolo mar sani wantiere dwe mar 9 dwe mar 10 e hawo. Kind thuolo mar dweche 2 matin e dweche 2 kama. E, nikech ing'e ni sama itimo by election e kamoro to ichungo gima iluongo ni voter transfer kendo voter registration mondo jok manogo kura ka ema mondo odhi onuo go ombulu no. To bang'e no the commission biro chako gazette. Nikech mago koro nyaka bed gazetted again mondo voter continuous voter registration odhi mbele e kuonde 24 midhi time yierogo. En seche moko matin, lakini nikech serious, proper management and administration of elections, waweya mondo jogo obidi gigo ombulu maber kaka Kasipul, Baringo, kuondego te, kato bang'e no gibiro gazette chieng' ma gichako e voter registration. Takeni bon korka kori kaka okil kamaloka jalno ero ma bende winjo chike e pacho kae. Ing'eni oganda nyalo ga penjo ni to e kinde ma koro wachako voter registration odiochieng' ma kawuono. En chieng' tarik 29 dwe mar 9 higa 2025, matin ne dweche higni 2 kapok wadhi yiero maduong' ma pacho ka. Ng'ato nyalo penjo ni dong' odeko koso nang'o? Wabiro bedo gi nyalo mar ndiko, iwacho ni ageta nitiere mar ndiko 6.3. 6.3 million. Wadeko, it's true, mano to adieri ni jo Kenya katenore gi ikruok mar yiero ma 2027 to gideko. But kiwinjo bende IEBC, the commissioners, ne gisegolo priority areas 5 ma gidwaro ni mondo gitim very fast mondo gidhi gitim yiero ma 2027 kaka dwarore. Achiel kuomgi en voter registration mar voters, mar ariyo en legal reforms, mar adek en stakeholder engagement, and mang'eny ma gin around 5 things mane giseyiero ni magi gi areas of priority magidwaro ni mondo gimak motegno ka gi move for the preparation for the 2027 general election. But ing'e ni kata mana 6.3 magiwacho ni higni mosekalo gisebedo ka ok gichop target gi. Kata mana king'iyo kaka voter registration notimore last time before 2022 general election, ne ok gichopo their target. Ma sani koro waparo ni kopo nyaka giwuog oko ma gi have very serious stakeholders engagement gi mobilization strategy ma ginyago gidhigo mobilize godo ji mondo owuog oko mondo ogo kura. Ing'e ni 6.3 ma magi target ne jail. Maendi en 6.3 kotenore gi jok ma are eligible to be registered. Ma nyiso ni nitiere jomoko ma pok okawo kipande ma kopo ni gimbe gidhi gikawo ma bende ng'eny, Bwa medore. Gibiro medore ma their target will go past 6.3. Ting'e ni parapara ni kata giyudo mana the 6.3 kende kimedo gi 22, mano is moving to 28 million. Jail mondo ilos yiero mar ji 28, million 28 ok en gima yot. Omiyo an gadier ni IEBC nyaka ikre ni ma seriously mondo ging'i kaka ginyalo konyo jo Kenya mondo otim yiero kotenore gi katiba marwa, nikech one year and a half tin sana ka koro gidwaro ni mondo king'iyo gik ma gidwaro ni mondo gitim, manyiso ni ok gidhi nindo, gidhi tiyo. Ting'eni kwaloso kotenore kod ikruok, ikruok bende dwaro omenda nikech dhano go gin thagalany, nikech kwacho ni kata mana kwacho ni milion 6.3 ma gidwaro no gin dhano buora, to IEBC bende wach ywak kaluwore koda rem mar omenda ma bende giwacho ni osebed ka ichwalo negi, ne giywago reyo kaluwore koda by elections ma bende itimo 24. Kata kamano, sani ma koro idwa ndik jolut ombulu, gidwaro siling bilion 8 mar mondo mi process chenro ma kamano tayo makare. E, ke, ywak to giseywak manyalo paro nyocha gin before parliament committee ma mochung' ne chike ma giwacho ni nitiere yiero kuonde 8 mane gi doubt ni gidhi timore nikech lack of pesa, lakini ne ka nawinjo jakom kane wuoyo last week to ne giwacho ni pesa no koro treasury oseyie miyogi. But Jill, ing'e ni wan kaka ELGIA, kama Electoral Law and Government Institute for Africa, wasebedo ka watudore ahinya gi the commission ma wasechwalo gi e gik moko mopogore opogore machalo kaka induction. Gima sani wang'iyo kabisa ne IEBC en ni wadwaro ni mondo IEBC obed gi very serious stakeholders engagement mondo iluongo ni the confidence, the public trust mosebedo ka ni piny sana odhi malo matin. To adieri king'iyo gi kaka gisebedo ka gitimo nyaka gidonj e ofis, pok gichopo kata the 100th day e ofis nyaka ne yiergi. Gisetimo a lot of engagement ma kata mana last week nyocha wan kodgi ka giromo gi the political parties liaison committee, ka giseromo gi civil society organizations, giseromo gi the media fraternity mondo okonygi e yo ma ginyalo build go the trust and the public confidence man piny kabisa. Omiyo gitemo reach ji kendo kaka gidwaro mondo Mondo giwuogi ni ginere ni gipogore gi the commission mosekalo. Omiyo an gadier ni gibiro timo something. Manyiso nyaka campaigns be nyaka tim motegno, nikech ne giwacho ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gilaunch, giyawo chenro mano mar ndiko jolut ombulu ayanga, chenro ma bende gibiro bedo ka giyawo e county mano ma Kajiado. Kajiado, yes. Bang'e giwacho ni gibiro bedo ka gitimo campaign mochwiny. Correct. To campaign gidwaro timo e yor mbui ema bende iwacho ni rowere nitiere. Nitie, Iwacho ni yes. online social media to target youths. Yes. Makech youth ema nyaka wuog oko mondo okaw ombulu mang'eny. Nimar kineno anena kata mana yiero mokalo, tin gi no participate fully. But higani, this electoral cycle, to gineno ka gidwaro ni mondo giwuogi oko mondo gikaw ombulu. And adier adier abiro kwayo yudhe ma Luo Nyanza machalo kaka Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu. King'iyo kata mana kaka voters gintie, iyudo ni Siaya ji mano register ne ni 533. Tin. Tin sana. Kineno Homa Bay kama ae, pod koka wan gi 551. Kineno Migori en 400 gi gimoro. Kisumu koka wan 600 gi gimoro. Kikompare gi Kiambu, Kiambu mosechopo 1.2. Meru kende, iwuoro ni ere kaka Meru county nyalo yombo Kisumu gi registered voters. Meru en kama matin, to gin gichiegni chopo million. Ka wanyalo choro gi numbers wagi, machop kata mana million a million a million, aparo ni nyalo bedo maber. To nyalore, ka ji te owuok oko, stakeholders owuok oko, mo mobilize religious leaders, jotend siasa, anybody manyalo ni nyalo timo mobilization. Naneno ka jogi dhi bedo gi the registration centers ma mobile ma gibiro dhi e learning institutions, gibiro dhi e biro chuno gi seche moko gibiro tiyo kata mana on Saturday gi Sunday mondo gidhi e churches, mondo nikech aneno ka gi gazette ni gibiro mana time from Monday to Friday, to but biro chopo kama gibiro timo mass mobilization mondo ji owuog oko mondo okaw kura, nimar IEBC kaka ipimo en timgi kaka ji biro wuok e oko mondo okaw kura sani ema biro ng'iso gi ni kare ji koro sani ni kodgi gi trust kendo ni ji kodgi ni confidence ni ginyalo timo negi yiero. To bende ng'e ni en ting' mar jopiny mar mondo mi owuog oko ayanga, nikech koro rowere iwacho ni kwan atamalo 70 mago mag jolut ombulu e pacho ka gin rowere. To koro rowere ka waneno kokawo ombulu, nikech wang'e ni nitie moko kuom rowere mane osendikore ni opande to pok gidhi kata mana kawo opande ma Kaw kamago. Kipande no, yes. Moko bende wacho ni opande gideko e kind mamoko. Nikech adier adieri kata sani king'iyo kata mana kuonde ma by election nitiere gi jail, inyalo neno ni joma tindo ok kata ni gidhi giwuok oko ni gidhi gigo ombulu kende, but gichung' kendo gidwaro ni mondo gibed jotelo. Kineno kata mana Kasipul, ODM noyiero kijana matin. Kineno kata mana Siaya, Ugunja, fairly young. Koro it's like ni the motisha mar jogi mondo owuog oko mondo o participate e political democracy situation ma Kenya ka sani koro dhi malo. An gadier ni gibiro wuok oko gi sironyo mondo gikaw kura kaka nyon eka jotelo magi change ma gidwaro cha nyalo bedo realized. Change ok nyal bedo realized mana e streets kende, but nyaka yude mana through the ballot. To mano gima aneno ka gisiego. Mana kamano, aneno ka moko kuomu bende oro ote. Meduru mana orogi, abiro bedo kasomogi kwa dhi nyime koda twak marwa. Kiny ma kawuono, nyakwar Mgajwang', par ni ote ioronwa e lai mago mag ote machuok 23600. Mbui mago mag oganda bende wantiere achiel kachiel. Aneno ka wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod mano mar X. Taparo ni bono kiny ma kawuono wapuonjo ne nyikwar Mgajwang', nikech e kinde ma koro iwacho ni indiko jolut ombulu, wanyisgi gik ma bende IEBC biro bedo ka timo. Ok mana ni new voters kende, kata mana kidwa loko ombuchi. Samoro ni kawe ka Julu, koro idwa dhi kawe Karachuonyo. Ma e kinde manego bed ni idhi. Puodho nonro mag jogo ombulu e kinde mamoko. Apart from ndiko yie kura, gidhi timo mikwanogo kendo gidhi yawe mondo inspect ni to bende particulars gi gigi andika gi kaka nyingi, kipande ni bende otimore ma, obedore maber e register no. Mano koro gidhi yie mondo gi inspect kendo gidhi keto update mar voters particulars kendo gidhi chako bedo gi transfer miwacho no. Gima anyalo kwayo joyudhe ka bende wang'iyo ni to sama gidhi kawo kura ni, nikech kura to koro idhi ndiki in all registration centers apart from kuonde mantie by election. Gima duong' ma wanyalo temo ni gitem ni ging'e ni gikaw kura kama giparo ni gibiro bede chieng' election, nikech mano to kura mang'eny bende biro neno. But gima duong' en ni sani giwuog oko, gidhi gikaw kura, to kura gi bende kik gibi giwe mondo onindi. Sani endi kata kopo ni ng'ato dwaro transfer, ni idwaro wuok Nairobi, idwa dhi dala, idwa loko kuchi, ma e thuolone. En thuolo ma sani en obiro ringo aringa nyaka choo higa manyien ka wachimo election. Giwuog oko kendo gitim gik ma gi ensure ni cheko bende ji odhi ocheki jok mane ogo ombulu higa mokalo. Ok omon gi dok mondo gichek anena ka nying gi pod nitiere kaka ne nitiere no. Koro mago gik ma gikite they should keep the IEBC as a commission very busy. Eka ji gidhi keto ni wadhi bedo gi yiero maber ma jopiny opuodho. And aparo ni en gimoro ma kosebedo launched kawuono, obedo beda launched Kajiado, lakini en gima ochakore kawuono Kenya mangima. Jomoko nyalo galo ni gini endi nobedo launch Kajiado, ni Kajiado no kende ema gini dhi mbele. Sani kidhi kamoro amora kata Homa Bay kacha, idhi ni idhi cheko gik mowachogi, sani girito ji gin kanyo. En gima timore all over the country. Mana prisons gi diaspora ema pok gichako. Ema pok gichako. Yes. Kata kamano giwacho ni services kata mana chenro makamano gibiro bedo ka gitimo e apise mage mantiere constituencies mopogore opogore. Koro kar chung' od bura mari nitiere kod apis mano mar IEBC, to bona giwacho ni gitiyo Monday to Friday, ma bende wacho ni ginyalo koro chako tiyo chieng' Ngeso gi Jumapil. Nikech kotenore gi kaka ka ji oketo gi modich ma gifwenyo ni gidich kabisa, to biro chuno gi ni gitiyo. To sani ne giwacho ni gitiyo mana Monday to Friday. Gibiro assess kopo ni ji biro mang'eny ka pok gi meet their target ma 6.3, biro chuno gi ni gibiro wuok oko. Lakini nikech niwinjo ka jakom wacho ni they will have gimiluongo ni mobile registration centers, manyiso ni ginyalo wuotho, ginyalo dhi e chirni, gibiro wuok gidhi e chirni, gimanyo kuonde ma ji nitie mondo gimobilize. To ahinya ahinya mbui, jok manyalo lando gini kamoro amora, manyalo mobilize mondo ji owuogi, manyalo assist jok moko mondo odhi okaw ombulu, yie gitim mano. Ka ji odhi dala weekends, ka ji odhi dala, kidhi dala imanyo de imanyo nyiminewa, owetewa mapod tindo mondo gidhi mondo gikaw kura. Kura ni e yo kende minyalo lok godo telo. Mana kamano. Aparo ni kinde makamagi bende nego kod ne gitiyo kod nyakalondo kanyakla kod wang' jowi yo makare. Ahinya ahinya magi kaka mag community e yo makare. Ahinya ahinya Ramogi bende wan ne wamulo nage. Koro IEBC ang'e ni bende ka lendo to gilendo e yo makare gi wang' jowi gi nyakalondo mopogore opogore. Dakika osekadho 31 tok saa 4 mar okinyi. Adwaro mar mondo mi akaw yo matin. Aduogo ne moko kuom ote misebedo kioro kotenore kod thor wach mwantiere godo kidhi mabor. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo, to ok nasomo e polytechnic, ne en jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka, to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ninit, en nyako mane ma Rajiv obet gocha? Nyasacha, akwayi mondo inilokane babana to iniket nera mar Rajiv gi waya ma Parinit kae mondo obed jonyuolna. Eka mondo an bende abed gi jonyuolna mohera ahinya. Kawuono ni an nyaka fweny ni nyakono en ng'a? Nyako ma Rajiv omako godo osiepno. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Dakika 35 tok saa 4 mar okinyi. Waduogo e okang' mar ariyo, wadhi nyime gi twak marwa. Okinyi ma kawuono waloso kotende kod chenro mar ndiko jolut ombulu manyien ma bende IEBC chako yango odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 29. Chenro ma bende gibiro bedo ka dhi godo nyime e kind thuolo mar dwe achiel mabiro. Asemane moko kuom ote misebedo kioro nyakorom Gajwang' kotenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Nitiere Steve Owuod Bondo, iwacho ni yawa Joramogi ukelo wach maber. Landnwa uru e Nyatike sub county ka wakawo kipande gi 1500 to kipande ni no bok duogi tumno uru kanyo. An kipande na osekawo dweche 9 to kadhi to gikona ni pod nitiere system. Aya, Okoth Opondo iwacho ni ber kabisa piny wa okawo kore. Akech iwacho ni Gen Z's kazi kwenyu, time to show us what you're made of. Aya, nitie moro bende top fan bende wacho ni joluo odhi okawo kura. Humphrey Odira iwacho ni kanye e ward koso Huduma Center wadhi bedo kwa nunu kama undikorue kaka jolut ombulu. Bende nitiere jal machielo ma bende penjo ni watu na register wapi. Aparo ni kanye mwachak godo bon wapar negi kama nego bed ni gindikore kaka jolut ombulu manyien. IEBC no gazette mo ogolo kuonde mindikruoke. For example, kidhi Homa Bay Town constituency, office IEBC nigo office margi mantie ma gindikore godo. Kanyo kidhiye to gibiro yudo kaka inyalo ndiki. En aena dhi adhiya kanyo tiyudo jatich mane gize gazette jok ma iluongo ni registration officers madhi timo mano machiegni gi dala kucha. Kamoro amora in all the 290 constituencies. Mak mana constituencies gi wards gi county machalo kaka Baringo manitiere gi by-election, the 24 electoral units ma by-election nitiere. But kopogore gi mano, kidhi ibiro yudo for example Homa Bay Town constituency kaka an an gi list ka, ng'ama jatelo mochung' ne wachni iluongo ni Martin Ngonga Omolo. En ema kidhi Homa Bay Town constituency to obiro e ofis gi kanyo, en e registration officer ma kanyo. Suba North en Phoebe Atieno Onyango, Suba South en James Omondi John, Rangwe en Richard Gwaro Abok, Kabondo Kasipul, Fredrick Otieno Orage. Mana kamano to nyaka kamoro amora ne gise gazette ma kidhi kanyo to koro en gima koro osechakore madhi dhi mbele. To bon mar mondo mi wagol kata mana odok e itgi. Nikech wang'e ga ni voter registration is a continuous process. To sani odhi bedo continuous koso en mana 1 month kende midhi time. Alafu gi electoral koro ok en ni ma endi en continuous voter registration. But ing'e ni ka wachimo yiero to IEBC bende biro duogo gi gimoro maluongo ni mass voter registration. Moro matimo vigorous cha. Ma endi to koro mana mano chung' mana continuous mano chung' ema gichako kendo. Midhi e office gi to gi register, inyalo transfer, inyalo inspect your particulars. To bang'e no gibiro keto gi gima iluongo ni mass voter registration towards the election. Magi timoga, yes. Mang'e ni gibiro timo next year. Makoro pogruok mar continuous gi mass voter voter registration ni kanye nikech ng'ato koro wacho ni to koro master rit master mass voter registration cha koso abeda abeda moro ma koro magi gisebedo ka gidhi godo nyime ma gichako kawuono. Mano penjo maber. To gima ber en ni kinyalo dhi sani e ofis gi sani to ber maloyo rito ma gima pok ineno. Omiyo giwuog awuoga gidhi offices gi ni mondo this continuous voter registration otimre. Jo Kenya oseywak sana ni gidwaro mondo gi register as voters to pok nie giyudo thuolo. Thuolo sani koro onwang'ore mochakore kawuono. Ma kata sani kidhi e offices mwawachogi tidhi yudo gi kanyo ka giriti mondo idhi itim voter registration, idhi ng'i godo kaka gigi records magi gin kendo gin kanyo kaka jotich sirikal kendo giriti mondo gikonyi. Yes. Mana kapar ni nyakwar Mgajwang' chenro ma IEBC biro bedo katimo chakre odiochieng' ma kawuono. Gibiro bedo ka gindiko jogo ombulu, mano mokwongo. Mar ariyo, gibiro bedo ka gitimo lokruok ne jogo ombulu, ne nono jogo ombulu. Kapo nono ni idwa timo lokruok nyakwar Mgajwang' ginono nikech bende wang'e ni chakre higa mar 2022 nyaka sani nitiere jo Kenya ma bende nosetho, jolut ombulu. Koro cleaning up the register bende en gino mar en gima bende ibiro bed ka itimo, ibiro bedo kilose mano bono. Machielo gibiro bedo ka giloko kar luto ombulu. Kapo ni ng'ato dwaro loko kar luto ombulu. Kini buoro Nairobi ka kanigocho Ayani Primary tidwa kete St George's ma ikinde. Gipuodho. Kaka koro minewa kendo nyiminewa mose oseyudo kend. Koro ne yiero mokalo ne pok okawi. Sani koro iseloko dak, koro isewuok ka buoch biro Kanyada. Joma kamage ma koro sani koro nyaka loki. Gipuodho nonro mag jogo ombulu. Waloso ni kotenore kod luoko register ni nikech luoko register ka nitiere yawa ma bende nogo ombulu higa mar 2022 nyaka sani moko kuom gi bende nosewito ngimagi. Mano penjo maber. Kama osebedo shida kabisa en the audit of this register. Nikech ng'eni for proper audit of this register dwaro institutions mopogore opogore bedo. Joma chalo kaka jok mandiko jomotho, joma chalo kaka jok mandiko jok ma jok kawo kipande. To adieri IEBC sani koro nyaka giyud an audit firm mondo odhi audit negi timnegi audit mar register ni moyud ni register en oler ma ok onego bed ni yande ni wacho ni jok moko chier ogo ombulu. To mano be emomiyo sani technology ber e KIEMS kit cha. Donge ineno ka sani koro gi register ji through KIEMS kit. KIEMS kit ni onyalo ma identify biometrically manyiso ni ng'ama otho ok nyal wuok ni dhi go ombulu. But onego bed ni ka nitiere interface between jok mandiko jo kipande, jok ma register jomotho gi IEBC nyalo wuok ni koro kaka sani ok onego bed ni kadhi e register to pod anwang'o nying ng'at manonindo last year. Magi gik monego bed ni gise phase out ma onge. And gisebedo ka gitime kamano. KPMG nosetimo negi that audit manosefwenyo ni there are so many problems mantiere e register ni. To ka winjo the chair kaka owuoyo en ni mago bende gidhi timo kapok yiero manyien osetimo. To mano emomiyo gidwaro pesa. Mano emomiyo the IEBC needs money, the funding, the support mondo oyie negi ne ginyalo timo gigi mondo jo Kenya odhi ni ginyalo timo yiero ma is credible. Kopogore gi mano Bon bende waluso ni kotenore kod chike matayo ndikruok nikech chike bende nitiere wacho ni there are laws to be followed. Okuong mondo chik namba 1 18 years and above. Bwo higa 18 nikech wacho ni Kenya ka kin adult ng'at moyiene luto ombulu ng'at man gi kipande higa 18 gi wiye. Kaka koro sani ing'e ni nitiere joma dhi timo form 4 next year. Ing'e ni most of jok madhi timo form 4 gin nitie jok madhi timo form 4 osechopo higni 18. Ang'e ni idhi migi kipande. Koyudo ayuda kipande ni kipande be aneno ka tinde ki apply to ok budh ahinya. Ko iyudo ayuda kipande ni to idhi adhi ofis IEBC kacha chande ti register as a voter mondo oyieni go kura. But sheria bende nitie. Ng'e ni jail gima lich gi sheria ni nyaka ne wa cancel election ma 2017 mar presidential. Pok watimo serious electoral reforms ne e yiero marwa. Ang'e ni mago gik ma nyaka timre nikech ok inyal chung' en wich kuot ni chik mane waketo in 2016 ni ema pod wadhi ng'iyo godo yiero marwa in 2027. Ok en gimoro maber nikech chik lokore, gik moko timore, technology bende biro advanced. Koro magi gik mang'e ni the ethical. But kaka kawuono the committee modhi chung' ne code of conduct mar mochung' ne mane IEBC gidhi bedo gi a serious comprehensive workshop ma gidhi timo godo the assessment and all the law reforms ma gidwaro. Ma abo bedo kodgi Naivasha kiny gi Gorucha ma mondo ging'e ni to sheria mage mwanyalo loko. Court bende nosenyiso ni gilok weche ma kama kama. To gima ng'e ni bende ing'eyo ni pod chando gi ma bende ginyak ng'ene boundary delimitation. Inya paro ni the Supreme Court nyocha osemiyogi the advice to nong'isogi ni ne gibiro mbele gi kane commissioners onge. Koro Supreme Court nokwayogi ni ka giyie to mondo ginyalo duogo irgi mondo ging'is jo Kenya ni to bende wadhi timo boundary delimitation before 2027. To kopo ni ok watime, nikech kaka aneno ka time ok dhi genwa ni, bende en ang'o minyal tim? Does it require legal reform? Does it require advisory from the Supreme Court? Mondo that issue dhano cloud mantiere around kanyo no obed cleared mabed maber. Man gadi ni magi gik ma gidhi ng'iyo and emomiyo giromo mang'eny kendo gi engage stakeholders mondo mi giparo e weche ma gineno gi. Nikech wach kiewo bende nyaka ng'iyo makare. Nikech dong' ma e kinde ma bende wach boundaries ka bende nyaka ng'iyo e yo makare. Kata kamano kwang'iyo moko kuom chike matayo ndikruok bende kopogore gi opande, passport bende iyiene godo ng'ato. Passport, yes. Aya, bende idwaro ni e kinde ma indiko jolit ombulu, par ni magi jolit ombulu manyien. Ka ng'ato nosendikore ma ok en kinde, mana ka ng'ato loko. Yes, mana kiloko. Bende kapok nong'ad ne ng'ato kum, mano mar ketho chike, e thuolo mar higni 5 mosekalo. Aparo ni walose mano bona. E nitiere chike, nitiere gimiluongo ni Electoral Code of Conduct, kendo nitiere gimiluongo ni Electoral Offences Act. Electoral Offences Act ni en mogolo gine gik ma kaka inyalo timi kopo ni itimo makosa e line mar yiero. For example, kibribe ng'ato e polling station, kata oyudi kitimo kigolo igolo lweny e polling station, ja inyalo itami ni in koro ok inyal go kura e yiero mabiro ni mar higni 5. Sama ng'ama kamano ng'ano koyiene mondo odhi okaw kura, nimar ok in kidhi kanyo to ibiro yudo ni nying records gi ok nyal nwang'ore kanyo. Omiyo ng'ama kamano ok oyiene mondo odhi ondikre mondo ogore kura. But an gadier ni ji matin sana mose fall under this bracket. Ji matin sana Kenya kaendi ma osenwang' gi electoral offences mokum kama. Omiyo an gadier ni kik ng'ato bed gi luoro. Onge ng'at moro, an pok nawinjo kata mana gweng'wa kama ae kacha chande ni nitiere ng'at moro manoyud gi kosa motam ni kik dhi go kura. Ji te owuogi odhi okaw ke jomoko chunygi nyalo to ni to bin madhini bin nyocha onena campaign rally bin mano koro an ok anyala a giwuog awuoga gi sironyo gidhi gikaw kura kaka dwarore. Kik giluor nimar mano to jo Kenya osebedo ka gin very law abiding citizen, ok apar ka gisebedo ka givunjo sheria ahinya mar yiero. Nikech chik machielo ma bende aneno ma bende tayo ndikruok ma kamago, nyaka ibed gi paro matamam, dwaro mental stability. Nyaka ibed gi paro ni inyalo ng'ado bura. Inyalo bedo ni pa, ni ok ni, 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 ni tuo. To bende kama wadak gi kaka wadak kuonde ka, ng'ama tuo wang'eyo ang'eya ni ng'ani niendi to timore nade? To E to tuo, e to wiye rach. Ma to joma kamago bende ok, to nitiere gima bende nyaka winjre ka. Ok ni, kik, nitiere jomoko matiyo gi gik moko molos gi lwet dhano matek gi. Mano ok tiende ni tuo. Mano ng'ama wiye rach ma daktari odhi owacho ni ng'ane ito ka neni oneni ito ijaneko, mano e jok manyalo wuok mondo. To kopo ni in ng'at moro ma bende pod nigi paro matin, odhi okaw kura nimar mano sheria oyiene. Nikech sani iwacho ni en ndikruok mago mag jolit ombulu e gwenge mopogore opogore, kopogore gi electoral areas piero ariyo kod ang'wen, mibiro bed kitime by election. Ma bende ang'e ni after by elections, yiero madundo kosetim mana ni bende gwenge 24 ma kamago ibiro bed kiyienegi mar dhi nyime koda ndikruok kaka jolit ombulu. Kamano. To bon group moro dwaro mar mondo mi walose. Jogo eko ma bende nitiere ute mag twech kata jela, prisoners, kanyakla gi ja diaspora. Nikech prisoners wang'eyo ga ni gin gilito ga ombulu mana ne jatend piny gi jo diaspora, ma bende aneno ka jo diaspora higa ni nokecho. Wacho ni wan bende yienwa uru kombe mamoko go bende walute ombulu. Gin to margi diwach ang'o? Mano penjo maber Jill. Mano is part of the legal reforms monego bed ni timore. Magi gik mochung', mano osebedo nosebedo nosecha osetim nene. Nimar sani ing'e ni jok mane jela gin jok mang'eny kabisa. To sheria nowacho ni pod ginyalo mana go kura ne president. Biro chopo kama iloso that sheria ma koro bed ni yande ni ginyalo go kura kata mano ng'e gimomiyo mano bedo matek en ni yande ni mano obiro bedo ni ginyalo mana go kura ne constituencies ma jela go nitie. Mano emomiyo pod okete ni ginyalo mana goyo kura ne president. For example, ki constituencies maonge jela, manyiso ni gibiro bedo disfranchised. Koro mano emomiyo ineno ka pod okete ni ginyalo mana go kura ne president. Ndalo moko biro biro ma biro bedo ni wanyalo go kura electronically. Manyiso ni regardless kuma intie, inyalo bedo e jela Kisumu, tiyiero ayiera MCA ni madala. Mano be biro timore to kune mwachimo gi electoral reforms. Jo diaspora be osebedo ka goyo koko kabisa. Nikech king'i gi an king'iyo the office, the IEBC oseromo nyaka the ministry ma in charge of diaspora. Giseromo nyaka the cabinet secretary Musalia Mudavadi over this diaspora issue. Nimar jo diaspora bende oamua ni wang' ni gidwa ni mondo gigo kura mayo mayot mok ne ni kuonde mana mamoko to kendo gigoyo mana the presidential. To mago biro dwaro some bit of legal reforms ma are on top gear, and I'm very very sure ni by 2027 nitiere gik mwadwa timo before election mondo oyiene gik ma kamago timre. Gima duong' maduong' manyalo kwayo jail en ni our legislatures, wabunge magwa, both Senate gi National Assembly, gitem gikal electoral reforms gi chon mondo ji opuonjre. Ing'e ni nitiere gimoro ka ni voter education. Voter education bende ineno ka IEBC osechako timo. Ne gise accredit jok manyalo dhi timo negi this voter education. Voter education dwarore e Kenya ka than anything else. To voter education nyalo timore mana maber kotim ko legal reforms gi otim chon. Our trajectory ma kaka ELGIA wawacho ni let us have legal reforms dweche 18 kapok yiero otimore. Ei dweche 18 ni nyalo miyo koro watimo i develop regulations kech ing'e ni apart from the primary legal reform, nitie regulations bende. Bende miyo jo IEBC time ma ginyalo puonjo go ji chike manyien gi mondo ji kik dhi e yiero kapod gikia chike manyien mobiro. To bende kata mana kang'iyo budget mano mar IEBC kotenore kod puonjo jogo ombulu, iwacho ni voters, iwacho ni IEBC geto tiyo gi maromo shillings bilion 2.5 mar puonjo jopiny. To aneno ka koro omenda moro bende lach ka, siling bilion 7 gibiro bedo ka ginyiewo godo masinde manyien mago mag KIEMS KIEMS kit kits, yes. e kind mamoko. Ing'e ni KIEMS kit ne jail ang'isi ni mondo wabed gi election maber Kenya ka nyaka wa enhance kendo wakel gima iluongo ni technology e yiero marwa. Technology ema kelo transparency election. Mano ema ineno ka KIEMS kit no nitie. Nyaka obed updated. Onyalo bedo ni en nyasani. Nikech ineno kaka KIEMS kit go moko nitie mano ma koro giwacho ni obsolete. To mago e gik ma nyaka tim chon. Aya, gima duong' bende ang'eyo chieng' moro ibiro biro kendo wabiro wacho en the procurement of this technology. Ineno ka ji penjore ni to IEBC ere kaka procure these electoral materials. Sani aneno ka sirikal wuok from manual procurement to e-procurement. Be IEBC oyierore maber ma osebedo trained. One of the things man godo e work plan na en ne wadwa ni mondo wa train the IEBC both at the national kendo county on e-procurement. Nikech it's a requirement. Ing'e ni inya parapara yiero wa procurement itimo gik mang'eny kabisa. To ka koro dhi timore ni dhi time e-procurement. Bende IEBC osebedo trained enough ma ginyalo timo e-procurement maonge shida nimar mano te kuma piny koro dhiye. Koro technology en gimoro ma ok wanyal wuondore ni wanyalo weyo oko. Technology is very key on how we are handling our elections moving forward. To mano e gima jo Kenya dwaro. Nikech gidwaro transparency. Gidwaro gimoro amora gitimo ka gineno. Elections mokalo jail kaka IEBC mokalo gisebedo ka gikawo election ni election is a private affair. Election is not a private affair. Election is a very open affair. To kopo ni giyawo dhoutgi go, eka koro confidence mar public trust, public confidence biro bedore mbele ka wadhi mbele. Ang'e ni wadong' gi matin e dakika 5 mondo watiek twak marwa. To bende nitiere dwaro mago mag jolut ombulu, mano mar mondo nikech ok inyal ndikori kaka jalut ombulu e pacho ka kionge kod kipande. Kipande, to kata kipande ni passport. Kata passport. Yes. To kipande na ahinya ahinya bende mang'eny oganda ma pacho ka jahero tiyo godo thothne ma gijahero tiyo godo e gwenge. Yes. To kipande ni aneno kata mana ka messages mag donjo thothne ji ywak ni kipande kawo deko e kind mamoko. To ewi mano bende bon walose kotenore kod okang' ma bende jatend piny Kenya nokawo mar thicho oko wach vetting. Timo nonro ne jogo ek ma bende kawo upande gwenge mag nyandwat mar Kenya, mago North Kenya. Ing'e ni ande jail wach vetting, kachako gi wach vetting mar kipande, vetting ni ok ni en gweng' kama Nyandwat kende. Vetting ni kata mana Nyanza, kuonde ma borderline machalo kaka kuonde moteno Busia gi Busia, Uganda kata mana tu. Uganda, kata mana Tanzania ogole. Ok ni en North Eastern kende. Kende. Ma kidhi kama chalo kaka Nyatike gini, gik ma kama mago are informing about the vetting issue. To yes, ne en gimoro ma aseneno kokelo debate kabisa ni the process mar vetting ni endi en okelo koko ahinya ahinya counties madhi bedo affected machalo kaka Trans Nzoia. Naneno ka governor ma Trans Nzoia, Nyatembea, nogo koko kabisa e wach vetting ni. To en gimoro ma it's an ok anyal wuoyo ahinya nikech it borders on national security. Ng'ato wacho ni the borders gin porous. Yes. Nikech koro ka koro ok tim vetting, bok chalo nade? Mano ma bende kelo e kwan, siling bilion 7 mana IEBC temo kata geto tiyo godo. Nyalo bedo kata mana omenda ma kore lach. Ing'e ni gima we kata mana wach vetting jail, gima sani goyo kelo gek kabisa e wach ni en bi ing'e ni nitiere counties moko ma consensus report no wito oko gi court machalo kaka the North Eastern. Kuonde mag magi gik ma sani onego bed ni ji biro kech ka vetting ni osegol to consensus, the census report bende mar North Eastern kuonde ka bende nokelo shida. But koro kanyo to, but gima chando chunya en ni jo Kenya at this era jail pod ywak ni yudo kipande chandogi. Ma piny masani adier adier ok onego bed ni yudo kipande should now be very automatic. Ne kisechopo achopa 18 years ne to in gi, but sirikal onego ng'i anena yo ma wach kipande ni nyalo timore godo. Nikech apart from ka sani ende Huduma Center, an kipande na nolal to kanadhi a replace mara to nobiro very fast. But kidhi e Huduma Center kacha jail, ibo yudo ni kipande ma ji mose apply opong'o kacha ma tinde chife owuotho ga wuotho e liete ma Tinde bende ji ywago reyo ni kidhi ka kipande ni olal, tidhi tinde ok en nono. Tinde ok en Nyaka ichul nono. omenda. Yeah, nyaka ichul omenda. Ma mano bende sirikal no, onego ong'i ni gima chalo kaka kipande, it's ndalo moko ing'e ni gikelo gimoro ni kata kipande bende nyalo expire. Magi gik ma are really unpopular. Bon gi wachni mogik e bwo 30 seconds, diere 30 kotieko chenro. An mokwongo Jill, agoyo ni erokamano kuom luongo mondo wago kwano wago mbaka gi jopiny. To an gima pod akwayo ni en ni ka Nyasaye oyie to mondo jopiny ahinya ahinya joluowa wawuoguru oko mondo wakawuru kura kaka nyalore. Mano kende yo mwanyalo bedo godo sani endi ka election biro to wabed ni wan gi duol, gima duondwa te ni mana kaka wawuok wago kura. Ka ginyalo wuok, ka Nyasaye nyalo telo negi ma gigo ombulu peacefully, taparo ni wadhi dhi maber. Otherwise ang'e ni pod wabiro puonjre ka wadhi mbele kendo Nyasaye ang'e ni pod biro telonwa. Iwacho ni mae kinde ahinya ahinya Gen Z. Yes. Iwacho ni aneno thoth ote ka bende jok oganda koro kawo Gen Z koro kaka nugo koko un bende koro Wuoguru wuoguru oko. oko mar mondo mi duondu owinji. Owinji, Bwana yes, agoni erokamano nyakuom biro e twak. Ang'e ni kinde ka kinde, kinde ma bende koro gichako voter registration, chenro mar ndiko jolut ombulu, ang'e ni kinde ka kinde obiro bedo kodi ka. Idhi Naivasha, donge? Adhi Naivasha. Kamano adhi bedo gi the legal department mar IEBC Naivasha. Kendo wadhi ng'iyo on legal reforms kendo dispute resolutions mashina, nikech ineno ka kanyo nitiere shida nikech sheria moko nitie ma nyaka waloki kapo ni wadhi mbele. Erokamano ahinya. Yes. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere, kintiere kar chung' od bura moro amora, constituency mintiere, iwuog oko kapo nono ni pok indikori kaka jalut ombulu, bende kapo nono ni idwaro loko kama ilute ombulu. Magi e chenro ma bende timre chakre odiochieng' ma kawuono. En chenro Nyakwar Mgajwang' ma bende